E kaunti ma Migori watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa George Juma mondo miwa chal mar duoko e kaunti no tok jatend migawo mar somo Migosi Ogamba lando ayanga duoko mar penj mar klas 12 kawuono ni. George, inyalo nyisowa ni gie thuolo ni in kama nade to duoko chal nade? Erokamano Milton, mana kaka jopuonjre moko e piny Kenya mangima rito duoko margi e kaunti ma Migori giko modiochieng' ma kawuono igeno jopuonjre maromo 31,600 kod 19 mane otimo penj maduong' mar higa mag 2015 dhi yudo duoko margi. Kabende nyaka sama wuoyni nitie skund yawuoyi ma St Pius Uriri mayudore e sub kaunti no Mauri kama bende wabiro ng'iyo ni to duoko chal nade. Ma achiel kuom skunde madongo ma osebedo e kaunti ma Migori ma bende kinde mokalo ne duoko mane dok piny. Kata mano duoko mawang'ni iwacho ni nitiere geno duoko nitie maber. Wantie kod japuonj maduong' mar skul bende wadwa ng'eyo ni to gima giyudo e higani kata e piny mar 2015 bende gima ne gigeno to ka en mokalo gima ne gigeno ang'o giri ma ne gitimo momiyo nyaka sani koro gigolo duoko machal koda mano. Japuonj adwa ni mondo kora wuo kodi machiegni kichung' ka king'iyo kacha mana machuok mapiyo piyo kichako gi nyingi king'iyo kacha duoko wuok osebed ki en gino mosebedo kurito duoko maru mana machuok chalo nade? Goero kamano. Adwa wacho ni duoko marwa mawang'ni berie moloyo higni te. Wayudo mean mar 8.1736. Watero nyithindo 294 e university, 16 kende mok dhi e university. Ma is the best ma skuni oseyudo chakre. Kwang'iyo weche mag grades ma quality mabeyo kabisa waneno ka e Kenya mangima nitiere jopuonjre maromo na 1,900 gi wiye ema yudo A plane. Be un gi A plane koso grade mane mun go maber kabisa to mane nugeno yudo mane maber kabisa? Wan gi A-6 ne wageno ni ginyalo yudo A plane but ne wayudo A-6. King'iyo min mo yudo no en 8.1 ok ang'eyo ne mae manugeno kaka nuketo projection maru koso mani piny koso loyo manugeno. Target mar nyithindo ma last year ne en 7.5. Koro giyudo 8.1 ma mano is an improvement on target mean margi ma watibit ma to gik mang'eny mane watimo higa ma orumo no. Katiko kodi iwacho ni gik mang'eny motimo miyo uchopo ka gin ang'o giri mono timo kech uridi kinde mokanno kaka skul mane dok piny kendo luoro nitie ne skul ni podho ang'o mutimo miyo skul ni ogik ka? Skund ni ogika nikech change of administration, board of management mokel manyien ma ne osekonya ahinya mondo duoko ni obed ka. The area MP Honorable Mark Nyamita be nyong'o invest e skund ni heavily, resources, funds, omanyo pesa koni gi koni mondo wager go infrastructure to bende moko ne wa motivate godo jopuonj mondo results obed maber. Wa motivate jopuonj kod nyithindo. Omiyo programs mekwa ne waloso matara no wang'eyo ni nyaka wayud results maber. And then results ni be osebedo progressive, wasebedo kwa medore every year. Erokamano watie gi father Martin kaka father mo sponsor school mar St Pius Uriri. Father kichako gi nyingi duoko oselowachi kano 8.1 un kaka kanisa mo sponsor school ni ma be duoko manugeno bene duoko maber koso chal nade? And Father Gabriel Titus Otieno mar Uriri Catholic Parish and sponsor mar St Pius Uriri Catholic St Pius Uriri School. We have been in a way instilling discipline and more so spiritual matters which guides everybody. Wasebedo ga ka wan ka gi chaplaincy kochakore higa 2023 ma every Sunday nyaka wabed gi lemo kaito gi lemo mok mabende wakete grube mopogore opogore mag nyithindo mondo gine ber mar somo kokalo kuom wach Nyasaye bende. Ka ok Nyasaye modok yaka korwa to wan ok wanyal nyalo gimoro. Mane momiyo kuom bedo gi chaplaincy ka osekonyo maber kuom kinde no nyaka ne wachak bedo ka mondo mi wane ka lokruok nyalo bede kuom kit nyithindo. Nikech kawuono mondo mi ng'ato obed dhano ok en mana somo kende to Nyasaye bende nyaka bedie iye. Koro mae gima wasetimo in collaboration with the board of management mondo mi we realize this goal. Asebede board ka bende for the last 5 years nyaka de lokruok bedie. Mana kaka the principal osewacho ni lokruok mar administration osekelo a lot of changes mondo mi wachop lek ma
Uriri Pius nosebedo godo kokalo kuom kata mitogi maduong' magin godo miluongo ni the power house. Uriri oseng'ere ga chakre chon ni en power house ma gik mabeyo wuokie, to kuom kinde moko mokalo nodok piny matin, but waneno ka gi teko mar Nyasaye we are gaining the momentum. Erokamano. Ka weche mag yedhe mamero ji osetudi kaka gik mathiro somo, ok ang'ene kaka kanisa usekawo okang' mane mar tieko ahinya sikulni? Mana achiel kuom gik ma wasebedo kwa discourage kuom nyithindo, kendo wasebedo kwa wuoye kwa chiwo counseling, guidance and counseling kuom nyithindo madibedi ni obedo kata mana suspected ni nyalo bedo ni mulo gik machalo kamano kata tiyo gi gik machalo kamago eri. Koro mane momiyo the chaplains mantiere ka ma asebedo ka tele osekonyowa e yorno mondo mi wathir gik machalo kamago, kendo momiyo kawuono wantiere ka watimo nyasi ni kata kwa celebrate the result. Erokamano atiyo kodu. Kinyalo winjo mago mokuom jogo ma tayo skuli ma St. Pius Uriri, ka bende gisemi duoko ma wiye ma osebiro, ka bende pod wawuotho e kaunti ma Migori mar mi duoko mamoko, ka bende nyaka sama wuoyne ka ng'iyo skul mar Sagero Mix e sub county ma Suna West, bende duoko mar yango ni nyaka sani ginte ko jopuonje moyudo A-2 ma bende ten skul nowacho ne ma achiel kuom duoko maber ma bende gisebedo ka koro pogido kuom kinde malach. Ka bende pod wadhi nyime mar wuotho e konde koni kod kocha mar mi mathoth ka otende kod duoko mar penj mar higa mag 2025 e kaunti ma Migori. Erokamano Nyajo Juma kowuok e kaunti ma Migori kuom ler ma kamano. Wageno ni biro chokonwa mamoko ma wabiro nyiso jowinjowa e weche manyien mabang'e. Erokamano Nyajo Juma. Ka wadhi nyime ni jatend piny William Ruto otelo ne chenro mar chiwo omenda ne rowere machako ohala mong'ere ni Nyota